boma iko na namba yake mama. Japuonj Caleb ok wan e mor nolos chokruok. Mwalimu Caleb, hatuko na furaha ya kwamba mkutano imetengenezwa. Wan ka mondo tiend jogi okel direction ne dalani. Tuko hapa ili miguu ya hao watu ielekeze boma hili. Kang'iyo dalani to pod aneno kien mabor kaka dala manonyuola. Nikiangalia boma hili bado liko mbali ikifananishwa na boma lenye nilikuwa nimezaliwa. Nyocha jatich Nyasaye Ogalo oluonga e dalagi. E dalane. Mtumishi wa Mungu Ogalo alinialika katika boma lake. Amen. Amen. To jatich Nyasaye Ogalo owachona ni jaduong' Odiko intie sani iyalo Rongo ka kik iyie gini timre dok ka ok idonjo e dalana. Mtumishi Ogalo akaniambia, Odiko, sasa unahubiri hapa Rongo, usikubali kurudi bila kuingia katika boma langu. Koro okinyi moro kosepuonjo to ogola okona ni wawa gachi donje gacha ka wadhi. Asubuhi baada ya yeye kufunza akaniambia, acha tu gari lako, ingia ndani ya gari langu tuende. Oting'a to tera e kanisa ne mogero. Akanibeba akanipeleka katika kanisa lake lenye anajenga. Owachona ni asayi wache weche moko ewi tado modong'ni. Akaniambia, nimekuomba hebu sema maneno mengine katika hii paa la kanisa lenye limebaki, Nikech kata in sani kwa sababu hata wewe sasa nyocha imiya plan mar kanisa migero mar milion 6 mar milion 8. Ulinipatia plani ya kanisa lenye unajenga ya milioni 8. Wach weche moko nikech sembe ipimo gi nyamendo wuo kuom odni ayud gimoro manyalo chung' koda mamako na apil. Nena maneno mengine ili nipate kitu yenye tasimama nami. Olemba untie? Kar uber. Koro wadonjo ta awacho weche manyalo wacho. Tukaingia nikanena maneno ambayo ningenena. To ogo chonge tamako kuta moro kanyo. Akapiga magoti nikashika ukuta. Awacho weche moko manyalo kelo mabati mondo bi. Nikanena maneno mengine ya kuleta mabati ya kuje Kata okel pesa midwaro kanyo. Ama yalete pesa zinazohitajika pale. Nyawira wan nopuonjwa wan mineno wan joyal ni onge jayalo machamo chiemb ng'ato ma ok ochulo. Sisi hakuna mhubiri mwenye anakula chakula cha mtu kula bila kulipa. Wan onge jayalo moro amora manyalo chamo chiemb ng'ato ma ok ochulo. Hakuna mhubiri yeyote mwenye anaweza akakula chakula cha mtu bila kulipa. Mae momiyo ka gino gik kod Elisha e od chi Shunem. Ndio maana Elisha alipofika katika nyumba ya binti wa Shunem, Wacho ne Gehazi ni wasechiemo ng'ani oserwakowa ng'ani osetimonwa koro luonge mondo wachul. Akamwambia Gehazi, huyu mama amekwisha kutukaribisha, tumekula, sasa mwite ili tulipe. Mama gimomiyo ineno kawuoyo mos kama nyar pap en ni mondo mi achul nengo moseluokwago e odni. Mama, sababu gani naongea kwa upole hivi taratibu ni ya kwamba nilipe ile gharama yenye tumekaribishwa nayo katika nyumba hii. Awadok e kemba marwa kaka wan joma niluongo mondo bi okonyi God dwar e dalani. Tulirudi katika makao yetu kama wenye uliwaita ili wakuje wakusaidie vita katika boma hili. Awamanyo namba mwadwa noweni go dhorangani. Tulikuwa tunatafuta nambari ya kuacha lango lako. Mae momiyo gonyango sani achung'. Ndio maana katika asubuhi hii nimesimama. Gira sama nwabedo piny kaka joma noiluongo. Kwa sababu wakati tuliketi kama wenye uliwaita, Nwaparo weche monego kor ne dalani ka wang'iyo kaka dalani emomiyo jaduong' cha nomondo wuoyo gokinyi. Tulifikiria juu ya mambo ya kutabiria hili boma. Tukiangalia hili boma, ndio maana mzee aliongea asubuhi. Chieng' ma jaduong' Caleb oluongowa ne kanisa wabiro dhi e kanisa. Siku yenye Caleb atatuita kwa ajili ya kanisa, tutaenda kanisani. We wamany nie kata mana simbni moko ariyo ka. Hebu tukutafutie hata nyumba za vijana wawili hapa. Mondo eka piny ruodhi ni bende onene e gweng' jogi. Ndipo ufalme wako uonekane katika kijiji hiki. Wan kod gimomiyo miere iywago. Kuna sababu yenye nafanya boma zinaliliwa. Amen. Amen. Gona amen. Sema amen. To kachopo e dala jatich Nyasaye Jeremia okona ni wadonje dala. Nilipoingia katika boma la mtumishi wa Mungu Yeremia, to gio koda e od wuode mogero mar permanent. Akanionyesha nyumba ya mwanawe anayojenga ya permanent. Kona ni jatich Nyasaye ma od wuodi. Akaniambia mtumishi wa Mungu, hii ni nyumba ya mwanao. Wuodi ni nyocha aolo gik moko kuomi aketo dala na kadongo. Huyu mwanao niliazima vitu nikaweka, nilimimina vitu nikaweka hapa zinakuwa. Wach weche manyalo kelo mabati mar wi odni mondo kijana ni bo obed gi wi ot. Nena maneno ya kuleta vitu juu ya paa la hii nyumba ili huyo kijana kuwe na nyumba. Gima dwa nawach ni rieko nengo ni malo. Kile nataka ni kuambia ya kwamba hekima yake ilikuwa juu. Rieko nengo ni malo. Oh, hekima gharama yake iko juu. Amen. Amen. Gima wang' ne tam mondo ji kik winj piny ruoth kata wach ma in go monego ikonygo ji. Kile ambacho kitazuia ufalme ama neno lenye uko nalo la kusaidia watu. We achak gi kanyo ndike Muma Joklestia. Acha nianze hapo. Imeandikwa katika kitabu cha Mhubiri 9:9. Ento ema we achak kode. Hapo ndio acha nianzie. Ayude ng'ama biro loko na gi muolo gi kwe ka ok othira ka jayalo kech mwalimu nigi ng'uono mar yalo. An be an gi ng'uono mar yalo to ok adwa na yal, adwa na puonji. Nipate mwenye atanitafsiria kwa upole. Pole mwalimu, in bi ng'eyo kaka girwa ni idho. Kong'o idho tichak ibi ikwany. Ipande juu urudi tena uirogote hapo. Aseyudo ka yalo kodi mit ma. Nisajua kuhubiri na wewe ni tamu. Joma riek koro ade pap, joma riek mit. Ong'e kaka gibiro girgi. Weri gi joma nigi pancha te. Wenye busara wanajua wenye wanasukuma, wachana wenye wako na pancha. Wan gi joma nigi pancha. Kuna wenye wako na pancha. Wich duong', wich nigi slow pancha. Kichwa ni kubwa lakini kuna slow pancha. Kanye kama opek ahinya. Hapo ndio kunayo mzito. Yani ng'ato duong' to chunye molam, chunye onge kata dwaro gimoro manyalo gi kode neno Nyasaye. Mtu ni mkubwa lakini hana roho ya kufikia kwa Mungu. Amen. Amen. Ochiko apar koda ang'wen. Kitabu cha Mhubiri kata 13. Wacho ni London friend. 9:13. Aseneno bende rieko machalo kama. Aseneno rieko moko machal kama jothurwa. Nisaona bushara ambayo inafanana. Chuma gi kata ng'at Nyasaye. Amen. Iye nan mawuothi. Mimi ni mrushu yeye ndiye atembee. Idhi thung'a. Idhi kelo ni at jam tang' nachak. An ing'e kaneno ng'ato batha tawe mane to nenga yal. Nikiona mwingine kando yangu mane jayalo. Natamani tu kuhubiri. To ka ng'ato wuotho kende to mano at least oneno ni en lonely. Akitembea peke yako yake anaona kama ako upweke. Koro ibiro fwenyo wach ne ibiro fwenyo ng'e wach ni ko mae gima kare chando sando ga jogo. Utagundua utasema kumbe hii ndio inasumbua wao. Okay, wachno wacho niya. Biblia inasema machalo kama kamano. Naparo ni en rieko maduong'. To ne nitie ang'wen moro matin mijomo nitie gweng' moro matin. Oh, amen. Amen. Okoni gweng' moro nitie ma rieko to nitie. Kuna kitongoji ambaye kuna hekima. Dala nyalo bedo gi jorieko. Boma inaweza kuwa na watu wa busara. Gima wang' ne tam mondo gweng'no kik winj rieko ni nitie. Lakini inazuia ambaye kitongoji tisipate busara. Kata gima wang' ne tam mamiyo gima ni kanyo kik fweny. Hata kenye itazuia kenye iko hapo isigunduliwe. Nitie. Kunayo. Wapi? Tuende. Nitie gweng' moro matin. Gweng'no tin kabisa. Kitongoji ni ndogo sana. Mi jomodakie nok. Jomodak kanyo be nok. Walioishi pale ni wachache. Mi ruoth maduong' nobirone. To ruoth moro maduong' nolime. Mfalme mkuu alimtembelea. Wira mana kaka seche moko ruoth olimo dalani. Singine mfalme ametembelea boma huu. Amen. Amina. Ah. Mogero ohinge e nyime. Ogero ohinga ne e nyime. Akajenga mnara mbele yake. To ng'ama riek ma jachan noyudore. Wan kod ng'ama riek to jachan. Kuna busara na ni maskini. Amen. Amina. Oriek to jachan. Yeye ni busara lakini ni maskini. Kanye kama pek wuok go kata gweng'. Hata hapo ndio kuna uzito inatokelea hapa kitongojini. Inyalo bedo ng'ama duong' kendo inyalo bedo ng'ama igeno. Unaweza kuwa mtu mkubwa na ya kutumainiwa. Kata kamano chano nyalo yudi. Hata hivyo umaskini unaweza kupata. Chano ok en gima ng'ato chando kende. Umaskini sio mtu kukosa pekee. Wan kod chano mar chuny. Kuna umaskini ya roho. Ng'ato riek, ng'ato dala ni duong'. Mtu ako na hekima, boma yake ni kubwa. Adieri winjo ka ji wacho ni macha kutoka japuonj. Ukweli unasikia watu wanasema pale ni kwa mwalimu. To kata kamano chia mar ka japuonj no tok gi ne. Lakini hakuna uzuri kwa huyu kwa mwalimu. Wabiro winjore. Tutaelewana. Maber kabisa gonyango sani. Vizuri vyema kwa asubuhi. Wira abiro nyisi gima biro gik kodi kama idwa dhiye. Nitakuonyesha pale utafika nawe pale utakwenda. Nyocha nyiso jaduong' ojijo ni lango, lakini lango ingerudi hapa nyuma. Japuonj wacho ni nikech in be ichalo ka gima ing'eyo. Mwalimu anasema ni kana kwamba wewe pia unakaa kama unajua. Puonj orumo gi gato manyo yawuoyi ang'wen mohinga gi nguvu to ting'a oganga duoka dalawa. Shule yake imeisha hapa, akatafuta wazee barubaru wakanibeba kurudisha nyumbani. Kona ni wawe joma nyalo yie mondo piny oluorre negi. Wacha ni wachi wenye wanaweza kubali dunia isunguke kwao. An be kapok adhi kuma adhiye. Mimi pia kama sijafika pale naelekea. Tawacho ne ni chieng' moro nyathina nokona ka piny luorre kata ok luorre. Nikasema siku nyingine mtoto wangu akaniambia kama dunia inazunguka ama isunguke. Nyocha nyara ma Nadia. Oh, mtoto wangu anaitwa Nadia. Mabe pok nolwaro we pok nowe number 1 nyaka ne chak sikul. Sani ochomo klas 7 odhi 8 to kona ni baba ujue ya kwamba dunia inazunguka. Bechini na kiamba kama nogi koda e dunia inazunguka. Mtoto wangu aliniambia dunia inazunguka baba. Onyo, nikasema oh, kegi lichopo ka inafika kingiseni mama niambie vile inazunguka. Nikamuuliza mama uniambie venye dunia inazunguka. Yule chiuja lwenyu koko. Mwamusha mwenye vita. Amen. Amen. Okungeja lwenyu uchi wan mang'eny. Mimi ndio najua mwenye vita huyo. Apako Nyasaye. Amina. Kura wacho nene mama. Nikasema mama nieleze vile inazunguka. Wachilia kaka penye loro. Sababu mimi ikijana sijui. Anakia. Kuna ni baba. Onsa ni baba. Umejua dunia yeye ni piny ni kama duara. Kama ni kama duara. Amen. Amen. Na kunaye kitu ambaye imemshika juu na chini. Mchigi momake malo kwa piny. Adoke school manori yamba. Nimerudi kwa shule nilifukuzwa. Injili to ber jolu. Amen. Vyema wapendwa. Amen. Haleluya. Amen. Kawuono leo ani gi degree. Niko na degree. Klasa tunawe aboro. Klasi yangu niliacha kwa darasa 8. Chieng'ne mane wachwanyore. Hapo ndio tulikwazika. Mag muma gi tasenywanda nywanda mang'eny moko mag riwo tiket na ogudu gi. Ya to sasa ma idwa ket jo bishop to an kanya kon jopur oguda nyarwa. Ya Biblia weka na sabaa kofia nishawekewa nyingi sana. Tinini ka Kamidhiye in ema nyaka ing'i. Inamaanisha pale unaenda wewe inafaa utambue. To in ema nyaka iyie ni kanyo inyalo donjo. Wewe inafaa ukubali unaweza. In ema nyaka irwak wuocheno ma kata odi kata ok odi. Wewe unafaa uvae viatu kifinywa ama hujawachiliwa huru. Gima biro tami chopo kanyo kiyawo iti ne gik midwa wachi. Yenye itakuzuia kufika ukifungua masikio kwa maneno atakusema. Amina. Nikech onge gimoro amora manyalo biro mayot. Hakuna chochote inaweza kuja kwa urahisi. Onge gimoro amora manyalo timre ka ok owuo. Hakuna chochote inaweza fanyika bila kuongea. Gin ni nyaka wuoye. Lazima waongee kwa msamaha. Ka ok wuo kuomi. Wasipoongea kwako, in gi wuoth mabor. Uko na safari refu. Mano pod in gi wuoth mabor. Bado kuna safari refu. Gini nyaka lim. Lazima itembelewe. Kendo gini ne opak ruoth. Amina. In ka in mipakori ni in gi osiepe mang'eny to nyaka wanoni. Kama unajisifu kuna marafiki nyingi, lazima tukuchunguze. Irwani. Hii kitu chetu Original. hiyo original. Osiepe nyaka bed matin. Marafiki ni wachache. Gini. Hii kitu hii. Kendo gini ka ok ikori mondo dhogie. Hii kitu kama haujakubali Ok dhogi ng'ama onge gimoro. hauwezi kuwekwa kando kama huna kitu. Awacho ni ok dhogi. Uishi usaliti Good boy. kama huna chochote. Gone ulwetu. Piga makofi kidogo. Nyasaye. Mungu Gona amen. sema amen. Gona amen. Amen. Nyasaye. Mungu Miyorogo. ya kupenya naye. Gari chunga chunga kaka mama. Ama unakaa kama mama, Ilonyo law mama. unatoa vazi ya mama. Iwacho ni Nyasaye erokamano kuom yie mondo jaduong' Kaleb obed jaoda. Ni Mungu shukurani kwa kufanya Kaleb awe mume wangu. Kaleb otim kore. Kaleb afanye sehemu zake. Adwa timo kora. Nataka nifanye sehemu zake. Nyasaye mamiyo dala moro chung'. Mungu anafanya boma inasimama. Ndiko moro wacho niya. Agano lingine yasema Ni kane jowasigu mag Joab gi nochomo tieko dala moro. kama wadui wa Joab walilegea kumaliza boma fulani, Nikech ng'ama obalo oyudore e dalano. kwa sababu yule mwenye kofu amepatikana. Tandiko wacho ni dhako moro mariek Agano nasema mwanamke busara noyudore e dalano. akapatikana tu nje, To wacho ne ji niya, akamwambia watu, ere Joab madwa tieko dalawa. wati Joab atakuangamiza kwangu. Ndiko wacho ni noluongo ne Joab. Agano nasema Joab akaitwa. Koluongo Joab. Baada ya kuita Joab, Okono Joab ni Joab mak birek. mwambie Joab shika bireki. Ruodhni dwaro dhako manyalo nyiso wasigu omak birek. Anataka mwanamke anamwambia Satani shika bireki. Mak birek mondi. Shika bireki kwanza. Kapok itiyo. Jinsi kama hujafanya, Nyisa gima idwaro. uniambie kile unahitaji. Ichako nade? Umeanza vipi? Iwuok gi kanye? Umetokea wapi? To dalani kama ing'ade bura. Na hapa ndipo alipokata hukumu. Joma nigi chandruok ne biro ga ka. Wenye walikuwa na shida walikuwa wanakuja hapa. Kae kama iloso yore mokethore. Hapa kutengeneza njia iliyoharibika. Idwa tieko dalani nang'o? Unataka kuangamiza sababu gani? Iwinjo weche mag dhakono. Unasikia maneno ya mwanamke. Mano ok dichuo. Yesu mwanamume Mano dhako. ni mwanamke. Koni ok itieki. Akasema huwezi angamiza. Pod an ka. Kama bado niko hapa. Ok itieki. Hauwezi angamiza. Pod achung' ka. Kama bado niko hapa. Ok ikethi. Hautaharibu. Gimomiyo ok inyal ketho. Sababu gani nguo hauwezi? Asebiro. Nisekuja. Kapod an ka ok itieki. Kama bado niko hapa huwezi angamiza. Kapod an ka. Kama bado nipo. An ka ok itieki. Kama nipo huwezi angamiza. Iketho mana ka onge. Ungeharibu kama singekuwepo. Tanti. Nipo leo. Asenyonora. Nimejikanyaga. Gima tek onge. Hakuna kigumu. Mano ng'ama otwe patels mag yie oyiepo. Mwenye amefunga mnara amekubali kifo. Koni ruoth nowarado ka onge go. Akasema tulikutana kama sikuwa nayo. Nowarado ka onge historia. Nilikutana kama sikuwa na hadithi. Ndalo ni ema wantie gi wan gi joma ok gomb weyo legacy. Oh, si wakati huu kuna wenye wanatamani kuacha historia. Ji ok gomb weyo legacy. Watu watamani kuacha historia. Miwacho ni Nyasach dhako moro ne nitie gweng' ma kama. Wanasema kulikuwa na Mungu ya mwanamume. Nyasach dichuo moro ne nitie gweng' ma kama. Kulikuwa na Mungu na mwanamume. Nyasaye no ne Huyu Mungu alikuwa na makubwa. Makubwa alikuwa anafanyika. Wawachonu niya. Wacha niseme. Gona amen. Sema amen. Iparo ni jolemo gi kane gintie joma beyo Joma wargo na ure men. Sema amen. Samoro nitie weche moko matamo wacho nikech wan gi kamera watinde wadhi e YouTube kendo iyudwa kuro. Kuna maneno zingine tunatuzuia siku hizi kutana kwa sababu tuko na picha inatulika. De wan gi jominyalo or maomo pi Bethlehem be tuge gi do chandowa kama. Kama tungekuwa na watu wa kutuma kuleta maji ya Bethlehem, hizi vipaza sauti ingetusumbua. Hapana. Apenjo. Nimekuuliza. Gona amen. Sema amen. Be do chandowa. Ingetusumbua kweli. Joma nyalo dhi omo pi. Watu wa kwenda kuleta maji e lwet wasigu. Kwa mkono wa adui. Maler. Alufu apar mo oke. Aluchokruok mane wadhi e dala gi Nyasigoti ka wayudo ka gik moko ok ni kaka wadwaro, wan ema mondo wariemb gino kaka wadwaro. Tulikwenda kwa mkutano kwa binti wa Kugoti, tukaamua kufanya jinsi tulikuwa tunahitaji. Wan gi tim ma ka wabiro nigo e dala nitiwe ni joma joni gik moko mineno ma network gi lal ka otujugi wanyalo kawo mwawitni mwatimni tim kisran e dala mi penj ni to jogi ochaya kisa waseto mana namba wa wan gi kilas wa. Kuna watu kikundi, tukikuja tunapanga jinsi tunataka. Wan wan jofanya fujo wan joma joni wan gi kilas wa. Sisi tunakaa kama jeshi, tuko na darasa letu. Notieno ni ilo tamo wayalo gotieno jaduong' bishop Oyugi puonjo gotieno e mudho ni tunge onge man ni askofu na ubiri usiku hata hakuna kipaza sauti. Wawuoyo awuoya to wacho ni Geoffrey okone Otieno kodeko Sondu ka in wuod Homa Bay an adhi Nyakacha adhi menyo. Kasema hapa Sondu naenda kutafuta kipaza sauti, wewe ni mzaliwa wa Homa Bay. In dine ema in ng'e kaka Homa Bay. Wewe angalia jinsi ukumbi unakaa, wewe zuia pambo pale popote. Wewe waringe kwende mwaringe. Wacha tukimbie pale tunaenda. Ka giko odhiambo kar saa 9 kama Geoffrey odonjo gi pick up. Ufike jioni saa 9 Geoffrey akaingia na pick up na vitu tuge kojase iye. Akijaa. Wabiro yale dala ni gi ng'uono gi kwe gi Nyasaye manomiwa neno mamani. Akasema tutahubiri hapa kwa rehema na amani kwa Mungu ambaye alifanya tuone mama. Waonge aonge joma inyalo or. Hakuna watu wa kutumwa. Samoro pi mane wamodhi ni e lwet wasikwa. Saa zingine maji inafaa tukunywe kwa mkono wa adui wetu. Samoro kwawuotho ka wanyak tinyalo we ni wan be wan kamano. Tukitembea tukiwa wanyonge unaweza dhani sisi ni wadhaifu. Nwayudo gini ka waonge go. Tulipata kama tukuwa naye. Nwaramo ni ok wadong' ka waonge. Tulikaza hatuwezi baki bila kitu. Nwayudo gini ka waonge nying. Tulipata kama tuna jina. Nwachulo nengo mar nying mondo oduogi. Tulilipa gharama ya jina irudi. Amina. Nwachulo nying mondo oduogi. Tulilipa gharama ili jina irudi. Ne opakruok. Amina. Gimoro amora man gi nengo nyaka ichul ne nengo. Kila chochote kuna gharama, lazima ulipie gharama. Gima ne amen. Amina. Gima onge nengo ema ng'ato chayo. Kenye haina gharama ndio mtu anadharau. Ora mapen. Ora ne de nitie jominyalo or ka dayalo gi gima nayalo gi stage Kama stage kata gima kata watieko mana ni Yesu ni warwa ni kelowa ni luongowa. Tunamaliza tu Yesu ulituleta, ulituokoa. Iromo kar dugu wadu. Unafunika uchi ya mwenzako. Mach iluongo ni umo duk. Kufunika uchi mwenzako. Chokruok mana manyocha goyo. I think it has been past like 1 month. Mkutano Mana timo Molem kacha. Niliweka Kisumu Molem ni kama mwezi mmoja imeenda. Joma nonene mtandao te penjo ni to. Dwarom kama tungeweka magari ya kutangaza kuelekea UGIS na Katito tungekuwa hivi kweli. Itweyo gimoro ma nyaka county government biro penjo ni be un gi permit. Ne gima nyaka MP biro gombo donje. Ok gik ma iwacho ni Yesu ni ruoth. Unaweka kitu kubwa mpaka watu wa serikali waingie waulizie mko na barua kweli. Gima duong'. Kitu kuu. An nochweya koth loso gik madongo, aloso gik madongo. Kata ka dolora matin, tarome aroma nikech warruogni nopuonja ni rome. Mimi niliwekwa ya kutengeneza vitu vikubwa, hata mkiniona nikakaa kwa kitu kidogo najilazimisha tu. Wan wan e kiwango mwakawo loan ne gima wadwa timo. Sisi tuko kwa kiwango ya kukopesha pesa Ne ya kufanyia injili, kinyenye ne injili. kwa sababu ya injili. Kawo loan ne injili. Unakopesha hela kwa sababu ya injili. Kawo loan maduong' ne injili. Unakopesha loan kwa sababu ya Iloso. injili. Amen. Amen. Ogalo puonje dala gi Mary Nyasigoti mopuonjo ni magi geche joyal kende. Ogalo anafundisha kwa mtumishi wa Nyasigoti, hizi ni magari ya wahubiri pekee. Odwoke ni mago magwa kendwa. Nikasema ni yetu peke yetu. Ng'ato ka ng'ato biro gi gari ok oting'o ji, oting'ore kende. Kila mtu anakuja na gari, asipobeba watu ni yeye binafsi. Ka ok iikori mar dhialo Nyasachi ok obi dhiali. Kama hujajiandaa kuonyesha Mungu yako hata kuweka mbele. Nyasaye ma ok idhialo ok dhiali. Mungu hawezi mwenye akatengeneza na kuonyesha. Amen. Amina. Amen. Amina. Omneu mama pi modho, odwa pi modho. Mlete mama, ere kumiome. Maji ya kukunywa iko wapi? Chor, thank you. Beda beda piny manwa. Akatu Mwere kimbia. Amen. Wating'o lwetwa na Yesu. Haleluya. Onge kaka pinyruoth ma ok idhialo dhiali. Hakuna jinsi ufalme wa Mungu ambao hujaonyesha itakutengeneza. Jaduong' oyo nyocha urwako Archbishop. Mlikuwa mnakaribisha Archbishop. Nyocha aneno uwe mtandao. Niliwaona kwa mtandao. Aneno geche ma nyocha oidho. Niliona magari mlikuja nayo. Sama nibedo ei gari kacha. Wakati ulikuwa ndani ya gari, Ni feel nade? ulikuwa unajisikiaje? Iwinjo loch moro gi pinyruoth moro kobiro. Unaishi ushindi na ufalme mwingine kija. Loch moro ni e iye kanyo iwinjo ka gimoro ni Kuna ushindi, unaishi kitu. Ako jaduong' Katito odhi timo ordination seme to jaduong' kora ni to nyathi owadwa digachi ni okwe gi mos gi ng'uono. Akon jaduong' gini nigi ng'uono ne gimoro amora nigi ng'uono ne jaduong' gige uge un gik manukelonwa gi onge gi koko. Nilikuwa nasindikiza mzee, akaniambia hii gari yako tumetulia tuli. Nikasema nyinyi ndio mlileta hiki. Kineno mapuonjogi oseyombo ng'ato ma ng'ato osepenjo mani dak niluongnwa Kalvari gi Golgotha. To gima Kalvari gi Golgotha no ema no ineno kobiro ni. Nafunza ishawacha wengine wanasema siaite Kalvari Golgotha. Je, uliona kakukujia? Joma neno mano jalweny ni ketho pap nonego okwe. Anaharibu uwanja, angesapiga teke na kuita Kalvari. Yesu. Amen. Bwana amen. Sema amen. Owach ni wach moriere tir. Wacha niseme neno dhahiri. Joma chandowa gin joyal mane ok oyie mondo opuonji. Wenye wanatusumbua ni ubiri amekubali usifundishwe. Joma nomi microphone to chako mane nyalone. Wenye walipewa microphone inawezekana. Nitie to kata pok idhi neno. Iko lakini hujawahi ona. Ok ochiew. Kabisa kaamsha mwenye analala. Jogo gona amen. Sema amen. Hey. Amen. Gentie dhako Kama hapo siakushamushe. Ema wang' ne gigi mondo idag kaka in midwa dak ka ng'ama piny owito to ok in ko ne nyathi ruoth chiemo kar ruoth, nyathi ruoth dak e ngima ruoth, nyathi ruoth wuotho kar ruoth, nyathi ruoth rwakore kar ruoth. Mwana wa mfalme anavaa kama mfalme, anakula kama mfalme na kulala kama mfalme. Weketa chandruogi. Usiniweke kwa shida zako. Gik miromogo mago magi. Yenye imetoshea ni zako, wewe toshea tu peke yako. Mama mabut nyathi cha mine minage pi. Oka iye gi kocha. Amen. Mama man gi dende cha. Rini ng'eni. Gona amen. Amen. Miya ne bishop bende pi kanyo. Bishop to be ok dwa pi. Nitaki maji. Wajeji ng'ene wabiro keti bishop machiegni. Tutakuweka askofu. Tutakuweka askofu hivi karibuni. Sani very good. Learned friend yiego. Umekubali naye. Erokamano. Amina. Ting'ne Yesu. Amina. Wan wakete makata ok idwar. Tunamweka hata kama utaki. Kihero to dhi bede mari. Enda ukipenda, enda ukae kwa yako. Hallelujah. Din chako tek makata ka chaki gi dhano adek to an e bishop e yiere shida. Kwanza dhehebu ni ngumu, hata nikianza na wewe watu watatu nikakuwa askofu, shida gani? Ka jogo oyie luonga ni bishop gihere shida ni. Wakikubali kuniita bishop, shida yako ni gani? Amen. Amen. Gona amen. Sema amen. Yaone dani. Mfungulie maji mama. Apako Nyasaye. Haleluya. Mapuonjogi nyalo dhiri mbele. Na yale nafundisha inaweza kukusongesha mbele. Mapuonjogi nyalo duokoni gimoro. Inaweza kukurejeshia kitu. Mapuonjogi nyalo loko komi. Hizi nafundisha inaweza kubadilisha kiti chako. Awacho ni ng'at mani kod Nyasaye chiemo kaka ng'at manigi Nyasaye. Ng'ama nigi Nyasaye rwakore kaka ng'ama nigi Nyasaye. Ng'ama nigi Nyasaye wuoyo kaka ng'ama nigi Nyasaye. Ng'ama nigi Nyasaye neno kaka ng'ama nigi Nyasaye. Ng'ama nigi Nyasaye wuotho gi joma nigi Nyasaye. Mwenye kuna Mungu anatembea na kama mwenye kuna Mungu, anakula kama mwenye kuna Mungu, na naongea kama mwenye kuna Mungu. Amen. Kiikori mar wuotho gi abala banga. Ukiamua kutembea na watu hoi hai. Ni pakori ni mbingeni ningeni an osiepna an gi joma chwo adek. Joma chwo adek ma in go osiepe. Tema network gi orumo. Unajisifu uko na marafiki ambayo wako na kitambi lakini network yao imeisha. Mane asset ma ng'ato pakore go ni en go. Yao ndio marafiki anajisifu ako nayo. Asset mare maduong'. Hao ndio mkuu wa marafiki makubwa. Ni an an gi joma chwe. Niko na watu ambayo wamenenepa mwili. Amen. Amen. Koro nawacho shida momiyo gigi chandowa nikech waonge gi jomiyo. Nilisema shida ambayo imefanya hizi inatusumbua, hatuna watu wa kuwatuma. Duong' wang'ni kiloso chokruok idhi bedo gi chandruok maduong' kabisa. Wang'ni chokruok mabiro wamiyi fuok maduong', wamiyi wuoche ma ka in irwaki to Nyasaye nokony ma kori. Nikech wang'ni to ok nwayale gik moko machal ka gigo pudhu ka. Wan wasekalo ka, wasekalo jaduong' gini waseweyo mabor. Watimo ni atima nikech waluori. Sisi tushapita hizi vitu. Mani koni nyaka jo komiti nigi jolembi. Umwambie watu wa komiti ati tukirudi hapa tutapata vitu vikubwa. Ok vitu vikubwa, lok gima wacho. Awacho ni gima wakalo wakalo. Tushapita, tushapita. Ujivae viatu vingine. Koro iwuo gi jolembi kata ka en choko, ka en mar dala nini, to bende iwuo gi mama gi nyithindi. To ka en mar jolembi mag jodini, to wang'ni kaw lemb jodini, chokruog jodini tere kanisa kocha, wadhi wayal kucho, koro wayware kodgi kuro. To ka koni, to wayware gi joyandi ma koni. Kama ni yako ya boma uongee na bibi yako na watu wa ukoo yako, lakini kama ni ya kanisa uongee na watu wa kanisa, uipeleke huko Sondo, tutafurutana huko. Wan be pok wayalo mang'eny e pabni, pap be nwapogo ma kodgi. Joma sembo e margi, joma en aena ni kaka wang'i neno marach ka pap wadu ogo to in mari ok chung', koro in ema shida. Wewe yako unaangalia vibaya kama yako imekwama na ya mwingine imetoka, sasa wewe ndio uko na shida. Chuny ohero Nyasaye ma ng'ato rome gir wadgi. Roho yangu inapenda Mungu ambaye mtu anatoshea ya mwingine. Chuny ohero ng'at ma chunye romo e gir Nyasaye mobiro. Roho yangu inapenda yule anatoshea kwa ile ya Mungu. Aluongo Nyasaye. Pia mimi naitanga Mungu. Amen. Amina. Nyasaye kiluongo miyo thuolo. Mungu ukimuita mnampatia nafasi. Kone ruoth ni ruoth wuo koda losa timna gima Sema adwaro. unitengeneze, uniweke pale nataka. Ok in bi kon Nyasaye ni nadwa ni tim koni. Si ati unamwambia Mungu nataka ufanye hivi. Ni Nyasaye ng'eni kanyo to ok iloso maber. Nyasaye nonego iket ng'ane monego wuo. Mungu hapo hujatengeneza vizuri, ungefaa uweke fulani angezungumza. Ka pinyruoth nitie, Kama ufalme wa Mungu, ka loch nitie, kama kuna ushindi, kama tek no onge. mahali pagumu hamna. Amen. Amina. Nyasaye ng'eyo ka lony nitie. Mungu anaonyesha, anajulikana kama kuna vita. Nyasaye ng'eyo kama tek ma ok par nonego idonje. Mungu anajulikana pangumu ambayo haifai uingie. Kineno ka pinyruoth moro weni yo, Ukiona kama ufalme ametoweka, nyisi pinyruoth minde rwako. inakuonyesha ufalme umefika. Loch ka loch biro gi kit kaka ng'ato chalo. Kila ufalme inakuja na jinsi mtu anafanana. Onge loch mabiro ka ng'ato ok otiyone. Hakuna ufalme inakuja kama hujatumikia. Mano omiyo jaduong' katieko kata adwa kawo misengni, adwa kawo chiwo ka Gifanya fujo wano gi namba mamalo. Mzee, ujue nikimaliza nitachukua dhabihu na namba iliyo juu. An ing'e ni onge chokruok mayalo mok akawe chiwo. Mimi hakuna mkutano na ubiri bila kuchukua Ang'eyo yo mi cut short go prayer. Najua njia ya kukata nayo maombi. In kidonjo e ndalo 40 idwa piem gi Yesu. Wewe ukiingia kwa maombi siku ya 40 unataka kushindana na Yesu. An adonjo e ndalo 7 tae takawo chiwo maduong' aluwo e wiye kanyo. Ndalo ni 40 in idhero an achwe. Mimi naingia siku 7 nachukua dhabihu napeleka, wewe kaa nayo siku 40. Utakonda. Koro gini en hesabu. Sasa ni kupiga hesabu. Gini en ang'o? Hesabu. King'e ni in muchi tin ok inyal dhi e lamo, or ng'ato e lamo. Ukijua wewe pumzi yako ni duni, huwezi enda kwa kusali, wewe tuma wengine. Akamaka jal manyalo oro ga timiye chiwo. Shika tu yule unaweza tuma na umpatie matoleo. Odhini. Anakuendea, anaenda kwa niaba yako. Kotami. Ikikushinda, dong kiywago. Wewe baki ukishika mkia. Okiyudo jaratego, ratego madwa ni opiem gi rabi, Ukipata madwa kalo Yesu. Ukipata mhodari, hata kushindana na Yesu na kupita Yesu. Gini en hesabu. Ni kupiga hesabu. Kendo an ing'e gima aseng'eyo ga. Mimi kenye nisagundua. Jomosiko ni Nyasaye owacho, Nyasaye nonyisa, Nyasaye jogo ok dhiga lemo. Wenye wameamua kila mara Mungu alisema, Mungu alinielezea, au haendi kwa kuomba. Nina alamo, Nyasaye nowacho na Nyasaye nonyisa, jogo onge, awacho wach Niliomba, moriere Mungu piny. aliniambia. Jogo